chenro mane ma migao mar thieth oseketo mar mondo mi kaw sendik jogeyo no mongirore mar mondo mi obedane sustainable ok ni bochopo kuma koro kendo wachak waneno ni nitiere ng'ikruok moro matin wechego mago mag financial sustainability migao mar thieth oketo kenge mage piny maneno ni e kinde makoro jogi chako tich kaka PNP ochulgi e yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Budget ilosoga higa ka higa. Budget ok losi mar higni 10. To ka in gi budget to nitie weche ma okawga e okang' mamalo waluongo ni personnel emoluments PE. Koro personnel emoluments ende ni kaka koro mshahara nitie weche ma sirikal okawo e okang' mamalo ma kiseketo e budget to budget mabiro ok nyal gole. Joyce iwinjo kama wachono maber mondo jopiny bende winj kama wachono maber. Koro budget iloso ga higa ka higa. Ok inyal wacho ni ka wan gi budget mar higa ni to ni higa mabiro wabo bet maonge budget no. Ka jogi tiyo e osiptal to budget wan go mar higa ni nyaka chulo gi nyaka dwe mar 6 karumo. Kiloso budget gimiloso ga mokwongo en jok ma tiyo ikawo ga pesa gi jitete ma tiyo e sirikal ikawo ga pesa gi tiketo tenge tiwacho ni magi pesa machulo msara ok en ga gima ji wacho ni ma we wagol inya gol gimoro amora nyaka project to msara to gol ga nyaka ne sirikal Kenya ka chakre. Koro mane momiya wacho ni chuny gi mondo kwe nikech wang'eyo gima watimo to bende wan gi dwaro maber kodgi to bende wadwan mondo wakwe weche manie thieth mondo jopiny bende oyud thieth makare. To daktari wanyalo